Makori chako mari ni wuon kambini mari. Mara en Kuria. Kuria. Security matimo kata sani en na consultancy. Maybe idwa yawo kambi tionge technical know-how kaka inyalo timo the about yawo kambi nini. Anyalo biro kata nyisi ni aneno ka kamera ni ok aneno kiketo maber. CCTV installation game. Kingane kamera gi nitiere moko ma inyiso ng'ato no nyiew ni kamera to nyisi pesa mang'eny to kamera monyiew ni to storage mare na mar 24 hours kata maybe 1 week. Koro terabyte mare ni piny tido ka inti sechulo pesa mar koro chiwra gimoro lal kar kae maybe gimoro lal tu fwenyo after 1 week kubiro ngi footage nikech nuketo kamera ma kosechopo 1 week to mano donjo kandi okalo. Koro footage no ok ibe yudo. Koro ng'en kimanyo jok mong'eyo gima security kod cameras to obro nyisi ni many kamera kama storage ne en kama nyalo tieko 3 months kama. Koro maga challenges mantie. Okay. Magita itimo midhi nyaka ngas mar operations manager. Yeah. Kanya makori we tich marandika. Kanya makora we marandika. Michako mari mar Kuria. Yeah. Okay. Ichagi capital mar pesa di kama. Nikech ok apar ni en gima inyalo chwechori chaka nyaka ibe nimbe ikore kamoro. Mane manyiso ga ji ni ng'eny ji mislead ga ji. Nikech iyudo ng'ato wacho ni nyaka ibed kod kiwango makama ekichako pesa ekichako kambi. Kech ng'eny ni Kuria service